Ila County Nakuru chako nonro ewi nek mar jadolo mar kanisa mar PCEA Taboga Lanet kar chungod bura ma Bahati County Nakuru. Jadolo no ne onegi kod jonjore mane omonjo kanisa no tieno ma piny orugodo kawuono. Jadolo no osebedo ka odak e kanisa no kuom higni 4 nyaka sani. Obila oyango ni monj ma kamano ne otimore kar saa 8 mar otieno ka chukdara mane rito kanyo bende ne owe kod hinyruok. Chukdar no sani yudo thieth e od thieth maduong' ma Nakuru. Let us give time to our investigators. I will be updating from time to time the church leadership, the congregants, and the leadership within this area. I assure you, the investigation will be open and transparent. So now, naomba wananchi tulieni, and that's why